Bani doge. Iduogo mang'o kae? Bana karo koro nyaka wawinjre jabani ing'e nan ka kocha to udaku matindo tindo gi ing'e nomiyo ng'ati chworire ga gudaku. Koro emokela kae. Bana wawinjre gi jabana joluo nyaka koro style up. Joluo nyaka style up. Kata in style up migwa kick moro gitimbi ni gogo wadwa paka. No gitwiti mago. Ing'e omitha? Omitha mane? Omitha modak gana isha. Ano omitha mane mokang'eyo? Maga ka kona mzuri kocha. Omitha. Udunya kwago. Omitha ng'eyo. Bana omitha no hore noma. Omitha hore noma bana gimomiyo wachoga no before you get married try gimomiyo wachoga no manyo wife material. Before you get married, try to put that girl to cook for you first. Then you see the taste of her hands. You see the taste of her hands. Koro gino, omitha na ekleja then ko radora gi nyako ni Jingi ka ng'oko biro gacha. Mok ng'e ko biro gi temu ni to ka eno kalo ga piach. Polo piach. Ese ng'e polo piach. Bana omitha biro ne jabate noche no ma yudo jaber ma kawuono to kawe. Kwela ogumo nai. Lewni ago nyiew. Wadhiyo. Dong'ano ka omitha ka onyani modhigo yode kuche. Weng'i kuma siamo ni. Omitha ka onyano modhigo yode monyiso no mera an go pesa dhi nyiew ni lewni wadhi. Nyako kanene gado bag ne kende moting'o ande ka chieng'. Otamo ma ywe gik moko ma gibugo ga e wang' gi to giywego ni lips mag stick kande. Kete mag pien dhok. Bani ing'e ni nyani odhi kae momitha okaw ka ok patich mocho ni bas. Kawuono nyaka ng'e anan ka an ga ng'a. En ga ng'ama nade. Omitha dhi onyiewo rech jadha thuon rech ma kineno. Rech miluongo to yien antie japuonj. Nyani mit ko ka buk rech chako dog rech to chura chura kawaida mondo neno kama itimo. Tok chwere. Sach luoke ni. Chwade e omo. Mano luoko rech omo sabun nyaka gi ginene gimomiluongo ni sponge. Sponge chwade rech ma korudho go rech morudho Achiel gi stilul. Molawo modhi omo irak masene. Tokeno. Badong koro kete e kendo. Ochiele kama oolo ginene moni iluongo nade mo moro ma oil ma Total Classic mane otigo ka salad. Mane salad ga mano dokta natiga go mang'eny malich. Oil ma Total Classic ni. Mano en gamo. Bano chwade jama mokete kitungu nyanya moro ma ok en nyanya ma kawaida ni en nyanya msungu cha. Moro ma nitie ka toke okuot ga. En gima madadamo kitungu. Ma kapok ing'ado to nyaka chwere. Bane ko ole. Bana mido chwade pi. Ng'en rech bokedo kapok pi twak. En ko chwado ni rito jadha Magadi kuomi jadha.